Don masika Nairobi bwana maana kapaga kanyal de bwana. O kanyal de kaboro ni ankora na yawa yana ankora yamba yani bwana ankora anda Nairobi. Antani ndani Nairobi kaka na ni pu. Bwana ankora negi mala sakama. Andrude de nika mana sani antile na tu anakwa mano ngino anakwa mano kuchungu. Magi hik bwana kwa yawa kwa chungu le hik de. Maka kata ni pu kwa na mana kwa kono kasa mio sare duwe. Anaka mana sini mere do kana mana chako wachi bueno maru. Andrude da kwa yawa ande bueno. Ane maka kana ndiko ne nandi ko misara dala ne cha. Duwe kora maranya wena chiel. Anya wera reo to wenni ol kata. Ogola kwa mana kwa koro chungu dala kucho. Otera makoro nyanya. Inko se temo inko gi metim. Inko ni kaka nyalo gona chwar ne utegi. Utegi tis. Dum mana dik mami ya mo kama kana santi na chalo kama lona ndega kamai. Ongeni en gi boro ne kyanango. En mana wi en mana apdano bwana wani ni an ruto kaka ne mawuyo go. Leo kangina nyalo chika ruto ni koro an kamina na no kangina nyalo bedo gi pesa designer. Ochungu na kwa ero chungu mo kera ni saboro la. Kata la kwa ero kara ni saboro. Kila chalo kama lona ndega mo saboro maka wuto. To bwana kunade bwana. O kata kama na mara wani ni an gi bora mara sika maria pesa. Di modo una sani en mani mo ni kora bedi gi pesa. Dikit pesa man go bendo kana. Di modo una mana do gi pesa ke tuwa kwa sika maria pesa. Mana na machel. Wuta sika wuta pesa. Mana na bareo. Wak lo kera si mula maria pesa. Mana bade. Para mo koro do na di tuwa. Ngo makari koro do na. Do gi modo una ngayo kama. Koro ana ni ni ana iru mana la bitu nge. Anda laka. Ara mani mo na me beda laka pur mana koro ni. Ema koro sana puro. Chauro loka. Ni mama puro. Chauro loka. Ana we ugi magoja na do. Bigi baya me lo wa tinisani. Unge.